wach njore kinde yiero magi yiero madundo te Obuya aja bura mongi bura ma very sober. Number one, video moro apa nigi simbi kanyo ma mheshimiwane wacho ni gik mo ilando no make no ko make mago gin AI kinyalo with the time kinyalo ngiye mondo obed played ka ane to wang'e ni to podo study beni statement ni obed informed by malice. Another thing madwa na wache number one, I thank God ni party leader marwa men Dr. William Samuel Ruto and party leader who believe ni every UDA member is an independent thinker. One kaka jo UDA party leadership marwa okagagwa bende okpamwa bende okohaswa. We are in UDA without coercion. One UDA by choice. Ikech katiba mari UDA owenwa a time to think, socialize and make independent choices kaka jo Kenya. Adwa wacho number one ni UDA and ODM bedo guided gi gimiluongo ni 10-point agenda. Be 10-point agenda gi katiba mar Kenya onge section mawacho ni any part of this nation obedo zone ne political party X or Y. Onge katiba mar Kenya to king'iyo the 10-point agenda moriwo ODM kod UDA. UDA as a party felt it that to show goodwill ne ODM, we were not going to field a candidate in Nyanza. Directly or indirectly? Now, Kaning Yomos, Gladys Wanga, nigi chairperson mar ODM in Homa Bay County, gi grassroots leadership. Election manitimo in Homa Bay nok time e county mora mora, nitime Kasipul constituency. Kasipul constituency, awinjo kaka wacho ka ni broad base. Onge broad based. Magladys nyalo wacho ni en mana koromo gi Kindiki. Koromo Harun Cheriot, koromo Raymond Omolo ma jatich sirkal, ni mano kok en broad based. Broad based must be practiced at the grassroots level. Onge as the chair for UDA. Onge officer mora kata member maga 1018 man nitiere police stations tema Kasipul. Mano bed approach gi ja ODM mora ni koro wane broad based bi wabedo piny mondo wapang odwa. Obuya kodi team di Kasipul, Makuru Ilo, chairman mara ODM, Uwija, in the spirit of broad-based, Makuru Ilo mondo wayua uru, keyo ni mondo watieki. Manegi manoko luwoko? Onge. Koro negi wuoko. Gimana temo wachoka? Atwana diffuse gimoro ni ya,